Bang' wuok e yweyo ma adundo no nyakwa Ramogi wadhi nyime gi weche manyien kaka wasingoni wan kod weche mag tuke. Moko kuom jong'wech mag Kenya osechako molo e pacho ka kowuok e piem mar Olympics e boma ma Paris e piny mar France. Jong'wech manomo e lap ma Jomo Kenyatta Airport noting'o jaloch mar midila mar bronze e ng'we mag mita 3,000 chikruok e sigingi gi P. Abraham Kabiwot. Ajaba tong' Julius Yego e kind jong'wech mamoko. Kanowuoyo e kinde mane irwako jotugo e alap ma kanyo endo jakanyo mane ochung'ne jatend migawo mar weche mag tuke olero ni kaka migawo gibiro siro riwruok makedo gi yedhe ma jing'o del miluongo ni Anti-Doping Agency of Kenya ADARC kaachiel kod jiwo chenro mag manyo jotugo matindo mabiro ting'o nying Kenya malo e tuke mabiro. Tulipoenda huko tulikuwa tumechipanga, tulikuwa na plan ya kuwin medali ya gold, lakini hatukupata, lakini tunashukuru yenye tumepata. Na wahimiza, I think in the next year tutakuwa tunarudisha medali yetu kuja nyumbani. I think it was the best Olympic for me. I showed my best and I really enjoyed it. Maybe disappointed not to get a medal with a huge distance like that, but then you saw what happened. I think for the first time in the history of Olympics, men's javelin, over 6 athletes throwing over 87 meters and only one getting a medal, 88.54. It was fantastic. It's a great potential, there is hope, and even you have heard from the coach. I think after they come back, all of us are here, we go back to the drawing board. We strategize so that come next time, we are going to be on top of things.